Oyawre nyakona mogi jonki no machiegno kinyi makaono kinyi majaber wantiere kar kae mano tarik 27 dwe mar adek koro wachomo giko mar dwe ni mar adek bende oringo ng'wech ahinya kinyi makaono ni gimoro ni mar wadan nono weche mag tuke bende motimore machiegni kod kinyi makaono bed koro nyaka giko to ngane Cleophas Oluoch de Kisumo kanyakwar mokeo nyaka sango wantiere ka live koro sano achiel kachiel miwa pachi ni weekend mar obedo yo machalo nade weche mag tuke motimore alwora mari kamoro moro ma intie tuke mag piny Kenya kae wacho ni mano lig ma pacho kae en fuong'o ni tim no mar Gor Mahia kama chielo bende lig mar NSL jok moko ok thor wije ga ahinya tim mane minya bedo kae paro piny kacha nyaka sani club no mano mara Shabana bende notugo kata kachiel koda Kisumu All Stars ang'wane ane kanyo kaka tuke mag NSL bende dhi mano kangorango lig no mantiere piny jogo mapok ochopo e rang'iny machielo no mano mara National League kantiere karkacha nyakora mo jonko bu kanyo bende ang'wa gota rubino rangi ni ikruok ne kocha mopogore pacho kae wacho ni coaches mang'eny ka gintiere piny Kenya ka kata jogo matiego jotugo itiego gi yo machalo nade nyaka sani koro riwruok mag adhula bende mag Afrika bende mano mag CAF bende koro segolo tiegruok ne kocha mawuok e pacho kae kendo week mokalo juma mokalo ne giyudo oboke magi kata certificates magi makoro yango gi kata keto gi koro kaka jolony weche go mag tuke kendo ginyalo tiego jotugo mamoko kama chielo ngotiek gi team mar Harambee Stars makoro bende osechopo wono ma Tehran mantiere piny Iran mondo mi girakre kod team no mar Iran odiochieng' makiny arwaki ni machiegni bed koro nyaka giko ni maro kiny makawuono ntiere kod jonon weche tuke mana kaka non kod gi odiochieng' mokalo nyadeni makawuono onge ka wacho ni oluoro weche mag ng'anyo mantiere ka pono nyabedo ni oluoro ringe town mano Brenda Ongalo obobedo kod juma mabiro kata kamano kiny makawuono ntiere ka kod Kwanya Joshua machiegni erokamano anya Cleophas weekend waro bedo nade weekend obedo maber kaneno tabu moro amora iluwo weche tuke aya marigo tabu onge kiluwo weche tuke nyakora ngoja tena mana kamano kama chelo andika kod Tony Sungo yawre yawre ahinya jatelo chewe makare kabisa aya ukinyi makaono danono weche tuke koro nyakora moge jwang kawarango kendo wago mantarubini tuke to chalo nade nyakora moge jwang ukinyi makawuono mana mondo miwakoni ni kuma koro wadachake karaka koro kanyo club mar Gor Mahia bende koro yudo fuong'ruok koro fuong'ruok ma club mar Gor Mahia yudo koro sani ntiere gi thuolo mar nyiewo jotugo ang'ena ang'waneno kanyo gik mopogore madhi bedo kata katimore kata kamano chieng' tich abich ote ma kamano chopo ne ute fwambo kendo ne johera mag Gor Mahia noyudo mor ahinya iwacho ni transfer window kochopo iyudo thuolo mar nyiewo jatugo moro kowuok e club machielo juma mokalo Joshua kachiel kod Tony ne walose weche go mag kawo jotugo masulu kowuok e pinje mamoko Gor Mahia pok oyudo thuolo matimo mano kuom thuolo moro malach sani fuong'ruok ma kama inyalo wacha kod Tony hapa ni en gima ber kabisa kaka sani koro Kogalo nyalo yudo thuolo mar nyiewo jotugo hapa ni igni Windows madhi ang'wen kok wanyalo nyiewo jotugo to kirango bende ka koro sani ok osebedo kwa nyiepo to Jonathan McKinstry ose temo matek moketo team kendo koro team mane ji paro ni ok nyal fight for the title ineno ka sani makoro ni mbele to ka koro sani fuong'ruok no biro makoro nyalo nyiewo jotugo somo kamoro nitiere jatugo moro mawuok Uganda mano mi contract mari dweche ang'wen thin but hapa ni ber to sani hapa ni fuong'ruok ni bende kaponi club nigi hamu mar nyiewo jotugo nyaka gi move very fast nikech hapa ni transfer window buchiegni lor koro ne Kogalo en mor kabisa nikech kata kaponi wa win the Premier League sani to wadhi go Champions League CAF Champions League next season to CAF Champions League okwanyago gi jotugo ma wan go sani gi nikech makata jotugo current kaka jotugo ma wan go sani gi kaponi wadhi go to kata preliminaries mwaja chope ma pod wadhi chope nango kwani gionge oteku moro malong'o manyalo wacho ni oyo jotugo ma pacho kanyako kaka jotugo moko ma oko nyiepo ni bende chuno nyako dhi mana oko koso nyal nyiewo mana yeka ok ochuno nyaka wanyiew jotugo ma oko but wanyalo nyiewo jotugo ma kata mane iye kineno kaka police nyiepo police nyiewo jotugo mabeyo sana kina Shakava Musa Mohamed Matasiero na gikawo mago jotugo man kata kaponi police sani dang ka league magidhi Champions League ginyalo temo nikech Musa Mohamed osego Champions League Shakava osego Champions League Matasi osego chone national team neno to nyisa ni jotugo mane Gor sani jomage mosegoyo international football kata mano mala makoro is the top scorer ni onge gi international experience where gi the national team games migo
onge tingi in fact aparo ni mana Mishkende the captain mar Gor Philemon Otieno kene ena panen experience from the national team even from the Champions League most of it ko Gor lakini the rest okapar but en furu maber wanyalo tiyo kode mondo wanyiw players mako kwa loyo Premier League sani to next season kwa the Champions League wanyalo tutni Tony Gor Mahia nyalo nyiepo sani en kuma no megi kacha higa mar 2020 kod achiel nyaka sani okelo lokruok machalo nade po nono ini kao ote makamane yo mano gino dhi kelo lokruok maber kabisa nikech anya paro kaka wang'iewo kaka the likes of Serenkuma Parapandalo Serenkuma gini Gor ne nigi striking force ma serious ma gini ne lokruok maber kabisa Gor Mahia ndalo mana wan gi Serenkuma gini the likes of who's this guy from nini the Serenkuma Medica Gere Tusenge yeah we were like Gor Mahia yes ne wan maber kabisa makana anya paro kan wadhi Gor Mahia nwadi Dar es Salaam I was there as a fan nwadi kajama in fact nwagoyo nen Yanga nwagoyo Yanga kajama in fact daka chiel romoni wasego Yanga chiel wasego gi then kasani wagogi home and away so it's a good thing by the way to Gor Mahia yeah in lokro maber kabisa iwacho ni kan lokruok mabiro kamae kwanya Joshua higa mar 2021 gimomiyo okuma kama nobiro nitiere jogo mane ok gichulo makoro bi weche mag omenda nyalo bedo ni kum to gol no ndeyo kendo kum koro onge koro chudo gi ben kan waloso juma mokalo chudo gi wuok mana kuom ene kaka club oso tickets gi kama gidhie kama chandas mag nitiere godo gik moko mag nyabedo ni giuso magi ka diponi okolosi to kawo jotugo moko to kwido thuolo mar chulo gi nitie jotugo mane wuok piny Ghana manoting'o kata kanirango Keita mana achiel kuom jogo mane Gor Mahia bende ok ochulo kata sando kamano kendo ng'ato kaka Dama Keita kanogodo thuolo kata mane ok ochule e thuolo kane nitiere Gor Mahia kata kanorak mare nusirumo achiel nade makama onyalo mako Gor Mahia kata club moro machielo tinyalo lose yo machalo nade mondo mi gitigi fungrok ni makare aparo ni gima club nego bed ni timo going forward and apani club nego bed ni learn from mistakes ma gisetimo in the past and ya wauru nyanya jotugo ni wanyo jotugo wauru nyiyo jotugo nikech en owuok Ghana samoro owuok Ghana to club mogoche be samoro oken a regular start samoro nyalo bet kata no owuok Ghana to owuok e second division wauru nyiyo players nikech wanyiepo pesa ma samoro udwa dhi nyiyo go players mang'eny mudwa dhi chulo gi mang'eny gi nyiuru kata ranguru kata jotugo mon ge Kenya Premier League kae ukaw apani kirango again pora bu matiyo gi police osekaw players mang'eny tapani ng'eny gi gin jo Kenya majority of them gin jo Kenya to kirango kata bene national teams apani police locally eman gi players bene mang'eny e national team madhi gocho gi Iran ka kiny kora apani club anyocha ng'ato nyisa nitiere cartels akiani cartels ginang'o achude mane section mar 2 nitiere cartels moko Gor ma ka Cleophas jagoro mar Gor to ni en bende nitie jotugo manyako nyiew to manyaka tugi ka kwanya Joshua siji jakom to Joshua be nyiew jotuke moko ma be nyaka tugi kora pani club nyaka wabed streamlined wang'eni ya ka club onyiew player to player ni wadhi chule kama to player ni odhi tugo kama kikwa bedi gi cases moko ni obiro to kotugi ngaro aka sando akiani gonde adi mano loyo ni Gor okangi anapar nitiere game achiel kende mana watch mana pani na panya par ni sando no loyo to ne wanyiew players makwa kelo ka to bro benefit club kata gol mano wuok e piny Ghana mano usu yes usu no kata kinshit adi mano mako kani nitiere go club Kenya ka ng'eni ng'ato ne wacho ni wan gi talent wanyalo timo scouting kata uma bechwa kocha kidhi Mbita kocha kidhi Siaya kocha cha tikelo players mane gi Nzoia Sugar team Nzoia Sugar onge gi players magibiro to ginyo magibiro gimanyo at the national level gidhi uko mashinani Webuye siji Kandui uko ndani emagimanye players to players gigo ng'eni gin gitimo a merry go round gidhi mashinani giloso players then giuso ne the big boys to gido pesa to waningini wan angini samoro go iwacho ni Gor en club maduong
we want to go international, but kikwadhi uru international to players mabro bedo liability to the club. Wabedi institution moko kana wangi kina Medica Gera, kina Jackie Stuisenga, kina Dance Runkuma. Players mana wa kelo to no to go negor, and we can tell you need players go. They left a mark e Gor Mahia. To moko mo wacho ni nyocha nigi cases mag pesa gi. Unge mark managi. Kina Hikpe, kina Sando unge mark matango wacho ni giyo Gor. Wacho ni karasani bende jotugo ariyo go mano usu mane jagol kachel koda Kadama Keita Tony. Jotugo gi nya yudo kata pachoka. Inya nyiew gi kata pachoka. Shabana FC ntiere gwenge makisi nje kata Kajiado FC mantiere kata ndike ne mano nje tugo Kipkirui. Yes. Mabere ni gocho mabera inya Woodlango. Jogo mane ntiere kanyo actually mantiere manjo moko ko ngisa moro nyalo tugo makare mantiere o Marokak. En paro moro mani okochuno nyaka owuog oko. Pachien mane to. Yeah, anya wacho ni our coaches onego bende gidhi grassroots. Grassroots ntie talent ma serious. Anya paro kata bena na tugo mpira bende. Niko namba di. Na namba par. Namba par. High school, tugo high school. Ini Grassford nunu mwana kama. Kama. High school na tugo. Koro grassroots kandi nitieji. Mkacha wan nyaka gi league moro sondo ntiere league madhi mbele sani. Kama ya sondo ntiere. Ido ka grassroots kanyo ido ka coaches odhi. To gido ka grassroots kanyo nyaka ntie players ma serious manya tugo mpira. Let us I want to advise these coaches ni mondo gi dhie grassroots, giru talent e grassroots kucho. Gikao nikech ido kaka let's say Arsenal, Chelsea gin nyaka gi like gin gi academy moro. Ya gin academy. Koro academy ni wan ga academy mi e grassroots wa pinga chandi. Koro coach gi dhie e grassroots kacha. Mane academy mantiere. Then what they do players ma serious manyalo tugo ne Arambe Stars. They dwell on other people niko wadi nyaka wako kucho. No, grassroots kan tieji. Clever. Yes. Ada medo gi moro. Kata wacho ni wa dhi grassroots, kata wacho ni mondo wa mi domestic players tuolo. We thrive in diversity brings ineno kaka kikirango ka England kigolo South Americans, kigolo Africans, kigolo jomoko go. To Premier League will be the most boring league in the world. Wanyalo kiko. Kata dala kucho cha waero ga moka kikani. Mokiki. Koro ko kiko maber. Waido jo Ghana, waido jo South Africa, wakeluka. League wabro bedo mameti. To kaponi waketa kara ni ena jo Kenya kende. Tukata ino kapani bro dhie pap ni bro dhine no bo. Mari yumene no kama Melody Sundowns bende ma pin South Africa. Ka ujutugo ma Kenya, iro ka Zesco ma Zambia bende ka moko ma ke pachoka. Kore ni moro makare ka bende pinje ma oko. Teka umana mago man quality. Kata the last few years Manyucha Goro se dominate league. Ne wakiko. Ne wan gi jo Uganda, wan gi jo Rwanda, wan gi jo Burundi, wan gi a few people mu ko ne mo pogore. Koro kwa kiko ber. To kick mang'eny. In fact, hapa in England, kusukanya mani wacho ni, I think 80% of players onego wuog England, something like that. Koro wakiki to kikwa kill the local talent. Exactly. Haya, nakora mo jongo tiere kar ka pachien mane koten record weche gi mag kiko. Iwacho ni nyaka sani ka Gor Mahia yudo fungruok, inen gi paro mane koten record weche makamago mabendo kelo kinyi makawuono kawan ka kod jolony Tony Sungu kachel kodaka kwanya Joshua wacha ni penye kacha cha emantiere weche mopogore kacha ntie tuke mopogore agene sana ngwa yudo thuolo mar neno tugo mano bedo kacha kinda Kajiado FC kana yudo loch mare bende wacha ni loch mare mokwongo bang thuolo moro malach kata Shabana FC bende kata rakore kacha kod Kisumu All Stars kana gintiere county ma Kisumu abijane kata wane kaka tuke go bende ne odhi kanyo odiochiengno manyoro. Game imekuwa mzuri. Vijana wamejituma, wanacheza kulingana na instruction na imekuwa rahisi kwetu, Mwenyezi Mungu ametupea win. Preparation iko sawa. Ile kitu imetuaffect sana sisi ni fatigue kwanza. Kama game wa Migori tulikuwa na fatigue sana ambayo ilikuwa ngumu kumake. Hatukuwa na luck. Although tumepata chances but
tujatumia hizo chances, but yetu zimepigwa nje. So wale walipata chance waka-utilize, wakatufunga. Kufungwa iko, kulose pia iko. Sasa ni nini? Aya, kwanya Joshua kacha koratoni songo. Mane league mune gubeni Uganda de kacha to yudogi mundu migibi. Iwacho ni muyondo gidonje league maduong koni. Onge mabeni en league mar Shabana. Mundu miore uregi league maduong mapachoka. Kacha koda ka Kisumu Stars. Magi jok mose bedo kacha league maduong nite. Koro sani nyaneno kacha. Adani warang yore moko mopogore. Modan kata kupogore gi duoko ni. Duoko maka magi luore ni ikruok magi jotugo. Kacha koda ka jogo muchopo kacha mondo migi sir mopogore. Team mar Shabana. Kata ka gibiro gocho Kajiado, ka gidhi gocho Nairobi ka, joka biro gi bas, opong. Nyocha ne ginyo Machakos, tugo papo pong, maber. Enango matimore ka erango league mapiny kono omita yenya molongo malo kae koso enango matimore iye kacha nya kwanya Joshua Chakodi kata gimiyo kacha no ka enduoko mantiere kacha no kacha Shabana ero ne owito tugo odiochieng' manyoro ka Kisumu Sasero no logi kata gol achiel ka eneno kanyo kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano nitie gik mathoth minyalo tim kata kopogore gi duoko mondo mi ndadhu mar adhula bomedre mana ka chako gi league mapiny mar NSL. Ndadhu mar adhula en johera mag adhula. Kata mana TV kaka Ramogi kapo nudhi cover a game to papongeji to kata in kaka jago picha inyalo kata nindo to kapo ni fans ni kocha koni kocha ni nyocha the last time onaneno machimaji nen atamalo pradek mar nyayo nopo jinopo to ka 10,000 kende Daniel Vapar kende mana ni paucha to you could feel ni nintire something mana fans okele pap. Ndadhu mar opira en ka fans odhi pap. Asebedo kaluwo Shabana ka gocho Gusii Stadium to pap pong. Hapa ni Gusii Stadium oken pap maduong' ahinya. But no ka jidhi. It's the same thing maneno bende Zoya Sudi Stadium. Kan Zoya gocho kuchocho. To iwacho ni kucho kidhi to onge okikaw 3 points. To pap pong maber kabisa. Koro gima anda kwaji ni kwado no support klebe wagi to wadhi ure pap mondo wamigi sir wa support gi kech ngeni jatugo be kone no kapapo pong to miye mijingo koro kata ka poni odwa miwa skills ari adek to miwa skills ko ngeni ntiere support system moro e toki to anda mor kabisa kaneno Shabana koduge e league kech hapa it has been so many years kane gine league hapa ni most of us poko neno Shabana poko nene league manyien masani no kaka gorme yose no kumbe mathoth poko sebedo nyalo bedo maber ka koro Kogalo gocho gi Shabana Gusii Stadium do nyalo po to nyalo bedo mamit kabisa that rivalry no nyalo bedo mamit kabisa ka koro dhano wuok sia dhano wuok nini to dhano romo kacha koro jo Nyamira every sabiki mag goro bedo koni shabiki mag Shabana bedo koni to watch ball nyalo bedo mamit kabisa en gima ber kabisa ka Shabana nyalo duogo e league Shabana parona mana league moro nwadhiga e Nairobi kani koth biro. Yes, you understand koth biro. Yeah, koth biro en league moro adwani I want to urge football ma Kenya mondo gi adopt nini mar koth biro. Koth biro no mino bede ga koth biro mar Kisumu edition bede Eldoret bed kanyo kiko bede ga Nairobi kanyo nigi chen league moro ma serious. Yeah, en ligo ma serious me go ma iluka jogi grab trophy jogi do pesa moro no bedo kanyo do yeah ono bino bedo kamano do that's why Shabana is nyalo mora kabisa ka Shabana do gili mondo koro wakel nini mar koth biro cha. Yes, to kirango nyocho logi gi na Kisumu All Stars Utenga Utenga is a good team. Osebiro ile moko okongo ndengara Shabana etielo machini kae a couple of years ago ni gini league. Yeah, but problem ma Utenga nigo en omenda
ka ginyalo loso yo magiyudo go omenda tapani kata giboduge ligi nikech nitie kata I think week mokalo negi forfeit a game negi wacho ni ogidhi e game nikech ogionge pesa negi chiwo cover kapo ni pesa ginyalo bedo gi pesa maber kaka ma pesa nikech nawinjo rumors chon ni CG county government of Kisumu ne nyalo sponsor gi to okangi kuma nogike the same thing ma affect Vihiga Bullets neno kapo ni timbe gi nyalo bedo gi pesa ma ginyalo honor the games to tenga bro bedo maber to kapo ni onge kata gocho mana gigo Shabana ni Kizungu wanyuma that was just a blip ginya chopo kata ni erogoro okelo league to uonge fair uonge fair aya nyakora mokejwang gigi duto jabedo ni jotugo ma bedo kata kiseyo to kuonde mamoko be nyakora mokejwang kocha nigi ting' mane iwacho ni tiegruok nyaka sani bende ko nyalo bedo kata ka waserango koro sani ka wadarango weche mag coaching kata weche go mag coaches ka koro sani wadarango ni coaches ma pacho kata pinje mako nyalo kata ni maga team managers mantiere oko kacha ni ginto ere ka gintiere gichwalo kony machalo nade ne jotugo to paro gin magi o weekend ma koro watieko ni nyakora mokejwang jo kocha mopogore pacho kata jogo matiego jotugo noyudo tiegruok kendo ne giseyudo certificates magi to bende yudo certificates gi oromo kende koso ndiki gik mathoth monego bende ni kacha wawinja ne kaka ne giloso mano odiochieng'no mano weekend mane wantie ni bang' kane giseyudo mano oboke magi makoro nyiso ni koro gin kocha ma opuodhi kod mano mar CAF wawinja ne kaka ne moko kuom loso bang' yudo tiegruok makamano. There is so many talents, and with my knowledge I can bring players like me, players like Wanyama, players like Olunga, players like Onyiso, and that's my main aim. That's why I've decided to come from playing and to coaching. FKF nafikiri wamerudi kwa ile grassroots kuangalia kuimpact kutoa wachezaji kutoka grassroots ndio wapande juu kwa national level. So pia mimi kufanya hii course nilionelea ni vizuri niingie kwa hiyo system na niweze kusaidia wale wachezaji wa chini ambaye hawana knowledge, niwapatie hiyo knowledge niko nayo na technical aspect ndio waweze kuwa wachezaji wazuri kama mimi na zaidi ya mimi. En tiegruok mantiere kar kanyo kendo en moro macho ni en mar bero chenro mag tugo mapacho kae. Kwanya Joshua etielo mokwongo neno kanyo kantiere coaches maloso iwacho ka jotugo machon mosekalo gini thuolo mane maduogo pacho ka kendo gikony oganda manitiere ong'e maber ni kata jugol machon Boniface Oluoch gini keranka machielo kata Jeremy Onyango sani no ka gin gi coach mopogore national team kata kopogore gi mano mago be gin mana coaches nikech wan coach ma train kacha jagol ma train defenders jo mid kachiel kod jogo maloyo kineno tiegruok makama kadhi nyime to kwa noboke no makoro podhe kata gi CAF nono bari Onyango en achiel kuom jotelo mantiere kar kacha mano moting'o jatatije maduong' mano ka FKF kera nyaka sani in gi paro machalo nade kotende ko tiegruok makama otime nyaka kor gwenge tiegruok ber ne coaches kech mano bende bro miyo wapogo tama gi gik mabeyo nikech tich moro amora nyaka bed gi tiegruok kata mane gine mar fwambo ka nyaka kuongi tiegri ekiyud tich koro apani kwa jogi otiegore to gibiro yudo knowledge maber gibiro yudo puonj maber makata gibende ka gidhi e grassroots kuchocho ka gidhi e piny kochacha ka gidhi Kisumo kanyakwar kacha ka gidhi Homa Bay kochacha ka gidhi thurgi jasondu ka to koro miyogi the morals and the rights mag manyo jotugo nikech ing'eni samoro nyalo bedo ni in gi passion mar ball to passion without training samoro kunya konyi nikech training no bro mi jatugo kotemo kama what do I do magi kaka koro training certification no bende ber nikech certification no kata ka koro idhi apply job moro kata clubs moko matpiny kata division 1 kata NSL tibiro dogo tich to samoro nya bedo ni an nyina aero ball anyalo coach ball tionge gi certificate onge ng'ama nyalo mi kata that job koro apani ka awinjo gi wach jotugo machon gibende ginyalo donje training coaches okapar ni all of them can be coaches kata kirango huko majuu akina Gary Neville Notem Valencia to we know what happened akina Roy Keane wang'e gima gitimo to mago jotugo mane sulwe chon koro ntiere jotugo machon manyalo bedo coaches sani kata managers kirango Europe kocha to ntiere jotugo machon masani gin to tijgi nyalo mana bedo e TV
kaka gima Roy Keane timo. Ya ada medo matina. Anyal paro jagol na jagol mar Harambee Stars inyal paro Matthew Otomax. Then one give Francis Onyiso. Ya ineno ka jogendi ido ka talent gi ok gi kel maber ok bede coaching kind. I don't know what's happening. Nikech ki compare gi England team ido ka ng'ama jagol ma kocha ido ka obedo nyaka coach obedo kata advisor technical team but Kenya waka ido ka ng'at ma kaka obedo jagol kutiko toa But opportunities onge. Opportunities, there's no opportunity. Kata clubs mantie clubs gionge iro kanika okonya di coach kata mai dala gi gwengi kanyo korendano opportunity ngama losogi club losgi ko tugo man ko tugo dio okone club mar police ni ana nigi lony ka kiwango mo picho bene nitie poko allow gi mondo gidonje kech ngeni watiyo ya Europe kaka example England kaka example England ngeni nigi opportunities mang'eny inyalo bedo kata coach time ma piny kocha inyalo bedo kata ilongo ni championship league 1 league 2 non league when Rooney wuok e Premier League odhi bedo Derby County then sanien US I think DC United to opportunities ema pani jowagi ongego to nikech kaponi opportunities waonge dala ka Kenya waka tingini kata bende dhio ko nyalo bedo matek nyalo bedo matek onge kaka ikech mondo mi giyudo opportunity kata mondo gidhi gibet coaches Tanzania kata gidhi Uganda ikech okapani tie coach mora masani ma Kenya waka man Tanzania tie moro mana nega biashara I think but no duogo apani coach either police or gino podo duoka ka dhi nyaka ng'iyo kara Dinsoliech Dinsoliech malungo ga ni the menace do you know the menace Monteroga Africa Cup of Nation Ngiane life mar the menace sani all Dinsoliech en kanyi it's just anamta to Dinsoliech en onego beni obedo kata coach or assistant coach on koro no coach kata ma club moro Tanzania Simba to dong mane ma Joshua Konya be wacho jotugo gite ok ginya bedo coach to gite bende ok ginya donjo kata gumupo moko koro chone kose wuok e pap gikonya pap kata clubs kata mane serikal kech samore nyalo bedo jotugo kaka Dennis the Meles he did so much for the country okocho ni nyako bed coach samore nya pogne gimore serikal mondo cham kaka neno ka pogre lemo mondo ti ne jo piny mondo cham don kamiti timi emichieme don mano kaka ne joluono gongero nyakora okajua mantiere ka wanono tiego jotugo kachiel koda ka tiego kocha mopogore pacho ka en poch gi pak ne mano langa bari nyango keneno kar kacha mago jo FKF kachiel koda kamago ma jo CAF kuom chiwo tiegruok machalo kamano nyakora mogo jango kinyi maka wuono kora donjo e kidieny machielo mabene koro ne thuolo mondo mi warangi ni tuke maga piny Kenya wacho ni nyaka sani bene koro nitie friendly matches mopogore ka sani koro wada rango nitie jogo makoro list maduong' mano wacho last week sani ong'ade wacho nitie jotugo mogol odwok dala nitie mowach ni oyo mak matin jomoko biro nitie jotugo mowuok e pinje maoko mobiro e pacho ka kendo giyudo call up kendo gintiere the final team makoro nitiere mochomo Iran mosechopo Iran en ang'o matimore kar kacha to sani bende koro ang'o nyanang'o Kenya mano Iran versus Kenya tugo ma idhi bag yudo chieng' makiny e pinyno mar Iran ma bende dhi biro kar kacha wadarango ni Firat mano bende ka warango gimomiyo jotugo moko ne owe oko mano ka wadarango form mag jotugo gin mage kata wawinje bende kaka noloso kotenore kod jogo ma bende kwedo Harambee Stars kakoro giwacho kata ni Harambee Stars idhi DM idhi DM Kisumu kaya utiwa gidhok ma Kisumu ni samoro tango winjane gima Firat wacho jogo ma onge kod geno kata yie gi team mar Kenya mar Harambee Stars en gi wach mane Michael Olunga bende noloso ang'wa winji gane kaka nigi loso kaito wachambua e kaka ntiere to sani wawinjane Firat wawinje kaka olose gik moko ariyogo kaito Olunga ang'wa winjo bang'e
I know from beginning, we are facing, some people are forgetting which kind of team we are facing. I don't know when was the last time Kenya faced a top team. It is a top team. We are talking about a team where I said also there to make the football fans understand. One player has a much more market value than all our team. So still some people are talking about winning. I don't know on which planet they are. Kind of teams is that the players understand what means top level. We have now to plan not for today, also for the future, and not to live in one day and asking only why this player, why not this player, what. Man, it's not so simple. I can also tell you now from the camp, that I have a lot of players who are not in the same form like they was 1.5 years ago. Some players who are not fit. So this is the reality. Jotugo moko wenango form margi nyabiro kacha ni piny moko bende injuries ntie ka mapono no makogi kwanya Joshua pachi kibi kaka firatolos an gima kwanyo from clip no en ni owacho ni jo Kenya complain ni winning iwinjo but kibende kirango sound kako wuok it seems ni is not sure ka the kind of results modhi do Iran. To gima Fred nyaka nge ni wan kaka fans kizungu moro wanyu to whom much is given much is expected. Wan kaka fans ma Kenya wa mie thuolo kaka coach mondo improve our football. One of the ways mag improving football no en yango win. But gima bena chako mora goni we got a good opponent, a good friendly. Ngeni chonwa ido friendlies Rwanda siji nini samo ido kata na Harambee Stars go friendly clubs ma Kenya kaka or kata FC, but Iran is a good team. Iran been need to go friendly gi Russia paro they draw 1-1 but Mediterranean no low ineno koro king Gorma they go Iran gi Kenya enopira matek ne Kenya but kaka na wacho last week en a good opportunity mar Kenya Harambee Stars mondo timango mondo onyiswa nto progress chal nadi. One progress moro neno giwuok point A wachope point B to how are you going to get to point C? Can tie progress ingini samoro inyalo lose a game but ineno team no lower dear but ne tugo to nwatimango ne watugo nwaneno progress coach notimo kama to kaponi pod ena the same old Harambee Stars mwangiyo gocha to Firat pod bro mana medo ywak. Yeah, clear from the clip mama coach Ugoyo. Yeah, coach Ugoyo. So we need to put pressure on him. We need nothing but win. What I change we need in Kenya. Kenya kakoro Kenya nyalo go nyaka Ghana. What angoma podo okonya team. We need to win. Obed friendly marira and kure. We need to win. Yes, mane koro gimanya ko ngikara koro watch ni en gi pressure ango but we don't care. We need a win. And winning go and mabro doko be fans dogo na Harambee. Yeah, exactly. So kaponi Harambee Stars keep on losing to kawuondi. Kada ji ok chope pa. Kinde makoro wacho kale ni Iran en top team. Ose kautulo malach mondo Kenya orakre gi team mantiere rang'eny mar Iran kata moyo Iran kinde mokalo. Inyalo chiwo paro makamano kata wacho paro makamano mondo mi bi kowuok kuom coach mondo mi opangi tugo kinde Iran kod mano mar Kenya kata kachel kod tuke mamoko mang'eny pod bro biro kinde mabiro. Inyalo wacho ang'o kotenore kod paro mar rakre gi Iran no bire yo makare koso nonego manjo ko ne rang'eny mar Kenya modhe nikech ka wich kuot odiochieng' makinyi ka dipono mako jo Kenya udhi pondo kanye ogo kuma udhi ponde nikech onge kuma udhi pondo war manaka in fact kanye mkono mane league mondo ura bede nikech how comes wanyalo rakore gi Nigeria madonje World Cup wanyalo rakore gi Ghana madonje World Cup then Iran, what is Iran? Kanye mondo gunwa bede kanye mokoro warakre kodi kabisa ma onge kanyo mo donjo kodi onge gimwaluoro ya
That's our league. Nyakana wachak wabesebedo kwa compare wasebedo kwa kelo English Premier League katikati. Kidwa bedo ngama bet compare yourself with the best. The best. Kiki compare yourself with the people on your level. Exactly. Ongewa kwanya compare yourself ni unewagochi Rwanda. Ni wagochi Tanzania. No gocho gi Indonesia nyoro. No logi 3-1. Koro wabende kwa dwa lungo Burundi kat wago Burundi wajeni we are making progress. No, onego wadwa rom gi joma nyago. Ruedhi. Wadwa rom gi ruedhi. Wangni ruedhi gi. Gigo marom nade. Ka gigo kata bich wangi kacha to gidiamwa. Koro this is what we need to do. Exactly. Exactly. Aya, nyokoro mo gejwang. Captain mar Harambee Stars, mano Michael Olunga, owachango kotendore kod ikruok mar gine tugo. Nyaka sane gisechopo pinyno ma Iran, yange kauno gi kore odiochieng' makiny gine pap. Wawinyane kaka noloso kapok owuok e piny Kenya kane odiochieng' mano motelo ni nyoro, mano chieng' ngeso, kane koro giikore gi wuoth margi mogik, mano mar chomo pinyno mar Iran. Wachezaji wote wanapeana their best na kila mtu I believe ako ready for this challenge. It's a good game yenye tunaenda kujaribu kurepresent the nation na tutafanya kila iwezekanavyo so that tuweze kupata matokeo mema. Gima gintiere godo giduto. Michael Olunga ema dhi bedo kacha kotelo ne jogo mantiere attacking. Mago jok momako kacha ineno strikers mantiere kar kacha. Kacha koda jogo mawuok e pinje maoko. Pachi kotendore kod ikruok mar Harambee Stars osebedo nyaka sani. Iwacho ni tugo ni bere mana kaka ujel. Kaka unyalo bedo kacha gi winjruok makare kinde mag tugo. Ndalo mag yudo ma inyalo bedo kacha matine juma achiel kata ka juma achiel ma gibedo kacha camp. Ndio jotugo magoche league mopogore. Moko romo tielo mokuongo. Ntie magoche nyaka Norway. Magoche Norway poko tugo pacho ka. No luoge tere any list mogik ni makoro ntie kacha. Modego kacha. Wange maber jogo mano we oko. Benson Omala wach mana wacho ni bende omor nino luonge e Harambee Stars. Kata koko thuolo mar bedo list mogik to omor anyago kan mano kaw kod coach mar luonge kacha. Joshua. Na winjo ka dhano ywak ni Omala no bedo dropped. Sana jogor ne ywak ni Omala no konego be dropped is the top scorer ni nini. But you know, kirango the last game mana Gor Mahia go gi KCB, Omala ne nigi injury. He was not 100% fit. Koro maybe coach bene no rango in the training to neno this guy, yes, any top scorer a league, but Samoro is not 100% fit. He's not going to give us 100% performance. Kuro mane mumio coach no drop. Kuro mio wawacho ka pile ni komi thuolo to wami coaches thuolo mondo tim tiji. Jo era magadhula wami uru coach thuolo kata idhi goye kata gidhi locho. Let us give them wante okwanya bedo coaches mar Harambee Stars at the same time. Firate coach wa Masani, let's support him. Though kata Samoro decision was not popular, but let's agree with him. Another thing, Omala being dropped for us as Gor Mahia fans, wanyalo wacho ni it is a blessing in disguise. Because Samoro nya dhi kucho tugo to ido injury, to ene top scorer wako dugo ka, to wachako inyruok. Koro miyo sani bende 2 weeks ama few days mana oyudo ni wami thuolo mondo recover, mondo jogor wadhi gi momentum mane wan gocha. Jogor. Tuni sungu. Ero yo kazo gimane Omala wacho, mana banka no se lani ero onge list mogi. Gimane wacho kacha no wacho ni I have a league to win. Engi league makoro sani bende nyaka kete pachete. Ni kachacha bende makoro nyaka yude osimbo mare angin modho yudo etielo machielo to koro kene league league odhi yude tielo mokuongo. Bende piny kocha no yudo top scorer kata tuke mosekalo piny kocha kindalo mantiere Western Stima bende kan ntiere youth team kacha. Kine mantiere kar kanyo. Iwinjo gima no wacho. I have a league to win. Ukawe yo machalo na ene kachiel koda jotugo mamoko maponono ne oweka cha jogol tangena deka duto gine gidhi nyime kamano. According to me and kaka jagor ma serious and wach no ko mora nikech anangeni Omala nyaka ne donje squad and kaka no bedo dropped with the coach and okomora kabisa, but all in all it's okay. It's okay. And then I want to speak on behalf of Nani. I want to speak Olunga. Olunga nigi spirit mar jatugo. And that courage and confidence ni bana we need to go and win. Yeah. Like that would kabondo no aye kode kabisa. Yeah. Iwacho ni kinde ma koro jitugo gibiro tiyo kodi kanya chiel kanya mapoka yudo bendo adhi yudo results moro malongo kotenore kod
jotugo bede training kanyachiel thuolo mane ma Joshua Ponono nyalo bedo ni kao mondo mi jotugo ng'i ka gine camp kacha nikech biro gi jok mapati opogore ng'ato kama Selo nyalo bedo ni situgo makare kod defender okumu kirango kuma okumu ne ntiere kacha kinde kana mano gocho moro ni youth ero ka ntiere kacha mano to dalagi koro kowuok odhi tugo e pinje mako koduogo pacho ka ng'at moro ma samoro situgo kata gi Maselo e kinde mokalo ka gintiere Harambee Stars jotugo mapok orado mapok oromo ng'ato ka olunga koro keti gi jogo mawuok e piny mar Norway jogi pok oromo kamoro amora ang'eni giromo samoro e Facebook kata ka gimosore to camp gibedo mana jumachiel aparo all national teams football gi chalre chala catch you report to the camp like 3 days to go game one ingini samoro one make one report a camp like then a camp 2 weeks gini game exactly kirango kaka England Germany Ukraine nini gi report a camp kawuono gigocho kawuono e league gi report a camp kiny 3 days later gine gigo opira kanyi makoro coach comes in wadwa ngini to coach ni players gi wadwa ng'eyo teku mari iber marom nade players gi nigi mana 1 week to train together mondo gi form a team that team mabiro dhi gocho gi an opponent like Iran koro kanyo e mwadwa range coach entering threat how good is he nikech players nya bedo gi players mabeyo kaka England se bedo gi players mabeyo ndi samoro coach tactics ma coach might not work koro gi pacha Firat kata records ge are not that positive onge tene mondo wawuond joma neno nikech records are there to be seen records are not there but federation believes in him koro wabende nyaka we have to trust him mondo tima mondo mi waduoko koro we are waiting to watch tomorrow kiny saa achiel otieno wanento odhigo nango giran to dhi pange nango jagol dhi bedo ng'ato odhigo pira machal na formation chal na nikech we don't know his style of football koro we need to go joera mago adhula kapo ni ntiere thuolo minyane no go pira no bed piny mondo wane opira no mondo wanento kata kigowa to no go nango to kano timo nango jagol no timo nango kamano eko nyalo lan mondo wang'e moving forward exactly aya Tony e kinde ma ontiere sani iwinjo kanyo paro mopogore ma wuok kotenore koda kao jotugo ma pinje ma oko to te jotugo ma e pacho kama onego bed ni samoro miyo thuolo manyime iwacho ni tugo ni pacho kae kata ka insulwe ok en guarantee kata ok en gino manyalo keti ni ibed kacha thuolo manyime mar donjo e team no mano mar piny Kenya kata mar Harambee Stars pachien mane kotenore koda gwelo jotugo ma e pinje ma oko tiyo kod jotugo mantiere pacho ka tiyo kod kanyakla achiel bende paro ni kinde mar jumachiel daladek oromo margi mar loso unit motegno manyalo rakore kod Iran kinde no ne chwok kabisa onego migi adika nikech league makoma gintie bende dhi mana nyime international breaks to Chal kuonde te yeah but what according to us kinde no ne chwok nikech jogi poko ng'e ni tiendgi rado nade kanyo tiendgi ne poko ng'iyo kinde to ne chwok kabisa mondo beni that's what the last show nawacho ni mondo beni coach kata FKF onego beni ng'iyo international players onego beni gichopo mapema to ginya chopo mapema nikech ligi bende dhi mbele kochache gidhi chopo mapema to ligi employers gi loka kochache bende pod nigi ligi but don't coach do nyalo ngiso gini bana ne adwaro ng'ano endo ochopo koni ndi mapiyo to gin gorak nikech koro orak nyaka ilu akiluwe yo moro makare koro ni moro manya bedo ni en achiedh nade maduong' mapod nitiere koso kalenda gi manya bedo ni ok en achiedh nade nikech it's for everybody obedja South America obedja Europe obedja Asia FIFA international weekend ama international week is the same for everybody okinya wacho ni ka FIFA ni ndone joko ni we have this striker this guy Mukusiji from where and Pogana Otugo Kanyi and he's going to play Omie squad Kanyi mawacho ni mi coach tuolo for the first time for the first time he's going to play koro abedi giye kom coach yes aya koro sani wangama bene wan gi goalkeepers wan gi jo defense wan gi jok mantiere mid kachel koda ka jogo mantiere striker mantiere striking kata jogo man forward watiye ko chenro kinyi makawuono do mandai kadek to watiye ko chenro to watiye ke mana sani koro gi wach mari mugi kangi medo kancha ko di kwanya Joshua kata ngabiri Tony Sungu mondani miwa paro kotenore kod line up kacha jomage maneno ka gima dhi yudo thuolo mar donjo
kakiny sa kodo mana sa chiel tutugo chakre wadhi bedo gi jowa kacha e gol karingo nyaka mbele wadhi bedo nani ingeni ma friendly to friendly pa ni players gitedhi tugo but gimanyalo kwa coach en niya wachak with the best squad. The best squad wang'eyo striker wang'eyo en Olunga kichen bene captain jagol tapani ng'amane gi international experience jagol en Patrick Matasi. Midfield kacha kaneno Muguna tapana nyalo bedo mamit nikech Muguna tugo maber kata kandalo mane en Gor Mahia kata ndalo mane kaka sani en Azam kata kibende sene nukogocho Kenya is playing so well. Is a good midfielder koro maga players mapare kochako to nyalo dhi maber to maybe second half kata koro beni wasel yudo goal kata maybe wasel lower marach to don't lose focus gimanyalo kono players manyalo kwayo players wenia this is a friendly let's go and enjoy ourselves kati go mana par enjoy yourself nikech kikwa lose identity nikech gowa kamano neno kata ber manego mang'eny go why stick to our style of football kich mano style ma coach se miyogi neno ero kamano kwanya Joshua Tony watieko wach mari mogik en mane nikech kane kwarango jatugo ma osemi kibaji ahinya mowuok mwatugo piny no kata ligno mar Norway Alfred Skriver bende koro nitie achiel kuom jogo madhi rakore gi tim ni mar Iran wach mari mogik nyalo bedo mane jomage mapononi kacha odhi ma Elvis rupia namba koso odhi timre nade man kik buog Harambee Stars and adwa ngiso Harambee Stars ni kik mago kik buogi Olunga is Olunga kwenye Kenya okete kata mana EPL Olunga can be the best striker koro kiko mago buoge koro let's just have embrace ni wambe wan managi jutugo ma serious ya manyalo score kakolunga ma unfortunately omalo oketi koro mago to gik power erokamano ahinya Yes, Tony Sungu kachal koda ka kwanya Joshua wago ni erokamano ahinya saoro monya kora mogi yang sari mar okinyi wadani watieke gi kae anyanga makapio jago katuma an kodu fully Rogers Majaringa ubiro nyiso ng'anyo live koso ang'otangnu Martin Oduoro Kinyo nikodwa kachiel Vincent Kajomo wacho ni watching live ka in game rai sub county Manyakache erokamano ahinya kamachielo kae wan gi jomage Sam Jacom kachiel kod jogo duto mantiere kodwa okinyi makawuono ka watieko laro kinda neno rupiny achiel kachiel amor kodu ang'o ma inyalo tim mondo Gor Mahia oduoge rieny ere ka Gor Mahia gi jotugo mantiere ye kanyalo bedo mawuok e gwenge makaluo mage duto seduoka nyakora monge jwang nyinga Cleophas Oloche na mona lore kacha gwelo nantiere godo kinyi makawuono Joshua Kwanya kachiel koda ka Tony Sungu riti masani cheno mabiro kaka wanene konya wadwa Victor Tieno maka juma kikidhi mabor wan pod wantiere kar kae wang wakelo gik mathoth matimore achiel kachiel kori kete manera Ramogi TV kinde duto